Jatend piny Kenya William Ruto kod Prime Minista ma piny Haiti Gary Conille oyuago nok mar omenda kod gik lweny ne obila mag Kenya manyayo kwe piny mar Haiti. Chelo kwayo pinje ma oko mondo chop singo mane gichiwo mar konyo obila mag piny Kenya kod Haiti e yor omenda kod gik lweny e chenro mag rakore kod jonjore mag pinyno. Kaka jafamo marwa Chris Owino leronwa, kwayo mag jotelo ariyo biro bang' jonjore nego ji ma 70 e pinyno juma mokalo. Jatend piny William Ruto kod Prime Minister mar Haiti Gary Conille ogoyo badgi piny ni piny nyalo hewo mogo ponono ni pinje ma oko kochopo singo margi mar miyo obila ma Kenya kod piny Haiti kony mag gik lweny kod omenda moromo e rakore kod jonjore e pinyno. It is my position alongside that of Prime Minister here that every partner this is the moment to step up, and this is the moment to provide that critical support for us to be able to undertake the exercise at hand. I'm also here to make a plea to our friends from other countries to come back to the commitments they've made and to ensure that as urgently as possible they're able to make sure that the mission is fully funded. They're able to make sure that the police force and the contingent from Kenya have the resources they need to be able to be fully operational. Ruto kod Conille mane twa kod jofwamb weche kar jot maduong' ma jatend piny e bwore Nairobi onyiso geno margi ni obila ma Kenya dhi kelo kwe e piny Haiti poni omigi gik lweny moromo kod omenda mar tayo tijegi. We believe the situation in Haiti is winnable. And we are asking the international community to match their commitment, their pledges, with the necessary action for us to be able to complete the task ahead of us. Kenyan contingents in Haiti have been extremely helpful, useful, professional, committed. They've engaged almost immediately, side by side with the police force. They've provided us with the wealth of experience that they have, and they continue to engage with us. Kwayo mag jotelo ariyogo biro ndalo machuok kende bang' jonjore mag Gun Grieve monjo gwenge mag Pont Sonde e imbo mar piny Haiti chieng' tich adek juma mokalo kendo nego ji mohewo 70 kaachiel gi daro e miechgi ji mohewo 6,000. Murdered and assassinated over 70 people, including men, women, and children, northern part of Haiti, which was a senseless crime. Kaka yo mar ting'o malo chenro mar kedo kod jonjorego, jatend piny William Ruto olando ni piny Kenya dhi tero apisas mag obila maromo 600 e chak dwe manyien e piny Haiti mar dhi riwore kod jowetegi maromo 400 mane oter e tielo mokwongo. E korka kore, Prime Minister Gary Conille opako Ruto kod piny Kenya kuom chung' kod oganda jo Haiti e kinde ma pinje mamoko to ne oloko negi ng'egi. I am pleased to announce that an additional 600 Kenyan police officers are completing their pre-deployment training and will be ready for duty next month. Today, you share with us not because you have extreme abundance, but because Kenyan people have made the determination that Haiti deserves their help and support, and they've stepped up in a very significant way. Magi timore kinde ma ywak osewuok ewi leo mar chudo mar osara mag obila manie piny Haiti kaachiel gi onge mag gik lweny manyasani mar kedo kod jonjore mag piny Haiti ma omanore kod gik lweny mager. Ruto kata kamano odhanjo ne penjo makamano mane openj kod jofwamb weche ka owacho ni gin kod omenda moromo mar chwalo chenro mag e piny Haiti nyaka dwe mar adek higa manyien. Prime Minister Gary Conille ni e pacho kae e limbe mar ndalo 4. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom lipot motenore kod apis